tok rach to en kido mane ma osomo nyakwara Mugajwang mane chakruok mar chenro mari mar kaka waneno kinyi mano makawuono mopogore kod mano chal kagima weche mag siasa mar piny Kenya ochako tedre kind jatend piny Kenya Dr. William Ruto kod migosi Raila Odinga jatend Azimio la Umoja. Raila Odinga osebedo ka dhi nyime kod buche mopogore opogore mobago e Kenya ka mangima matemo sundo sirikal mondo timie gik mamoko masanja. Mae sirikal ma jakom wuon wacho ni okoyango ka yande bende nyakwara Mugajwang jakom mane en jambete moyedhi ma ochune dongruok e pinje mag Afrika orak mare norumo apoya nono. Kata kamano en wuon no lero ni no kwayo telo mar AU oko mar romo manobedo e piny Dakar Senegal ni we thuolo nikech entiere kod gik moko mochuno manyaka koro kete maino mare. Magi te gin chapde gi ndekne mag weche mag siasa matinende osebedo ka omako lwasi mar siasa mar piny Kenya ka. Jei Bonyo en mana chakruok mare. Chal gima koro osemoke oliel kaka jomoko osebedo ka wacho. Jakom gi Ruto jotwerore rigijigi koni bende batonge mabetho jatend migao machon mar defense jini Wamalwa jatend DAPK bende koni bende temo teno jakom magite tero wakanye kaka oganda jo Kenya ikoni kare bim gi guok to ma bende mitne biyo mokwongo we monda wache koso gwalo kete pige we monda wache ni chalna ni kaka wanene inene gi ji mang'eny kendo winje kuonde mang'eny nikech inyalo paro nitie gik moko mwasebedo kwa wacho e chenro ne twaneno ka koro ka gitimore ne wawacho ni strategy maber imiyo ng'ato demand to gi ultimatum to kwa chopo tich adek twaneno ka koro owuok maler ma jo Azimio wacho ni wane weche mag ngimagi mondo bech ngima odog piny wamiyo sirikal ndala 14 kimiye ndala 14 mano to koro wang'e ni ng'ani nyaka chapne nyaka kasre to kiwacha ni wan wabro ganda mana juma ka juma to koni higa chiel nigi jumbe 52 andi uru mna mbele wang'iyogo to ka kore sunde mi kone ni jumba 2 kende mwami to nyaka obed pinyo penjo ni to tok jumba 2 gi to jogi dwa timang'o to chako kaso nat mukone ni red nat gi koro mane strategy ok moro manyicha waneno cha osedhi maber mar ariyo ne wawacho ka ni yawuoyi manodhi e limbe ka mondo wang'e ni ok ginandhoga kaka iluongo ginandhoga nyaka giwuog oko magi wach ni wan kuma nadhi kwaya achiel 2 3 dongi neno ka koro yawuoyi wuok to wacho ni wan kama monadhi kwa tineno ka bende koro bedo maber nikech japiny bedo gi ng'eyo to japiny bende gacha na adiera ka ni dhi kwama to ni dhi kwa iloya to moro ni to kapar koro japiny bedo gi yot mar timo ang'o wang'eyo makata keso ketni ni nandhoga tiko ni donge na dhi kwama gi taduogo gi mari koro gimed winjo chenro ni nigi puonj gima buro timo mbele ka en ni koro wabro chako miyo gi invoice nikech gikawo pachwa to gi implement no koro wabro chako chajo gi consultancy to ka duoge chuny wach ma koro dhi mbele ni lweny manitiere kind jatend piny Kenya gi Raila Odinga William Ruto kane ochamo muma kata katok kane oseyiere kata weche ne nitie pod doho gima nowacho malichie nene ni en odwaro upinzani matiyo tije dieno ko bidonjore handshake to koro waneno kupinzani timo tije tieno Kajwang' neko gane it will get so hot get out of the kitchen if you can't sustain it get out of the kitchen to ma waneno nikech kit sundo makoro jo Azimio timo ultimatum mondi magiketoni nikech ineno ka chieng' mana magichiwo ultimatum no ka jatend piny Kenya ni koro gocho to koro wuoyo mokidhore moteng'ore mowacho ni I will repeat sijui ang'ang'o nyiso ni koro chuny wacho setimo ang'owa sedonjo ni jogi koro nigi time frames magik magi kumano wega ni jogi nyalo dhi kata nyaka dwe mar 5 dwe mar 6 koro komiye jumba 2
to chunye nyaka go kibi ni tok jumbe ariyo gi tang'o ma gibrote. Jogi pango koda nade? Jogi pango koda nade. Ineno. To bende gima berie mugloyo mwasega wacho ka en ni japiny mondie mahinyore makata bede mnanu pinzani onge. To japiny owuon nyaka nogo koko. Nikech iseneno ka sani mna Eldoret juma mokalo ne nitie ng'anyo. Mag jopiny. Gatundu ka nyocha nitie ng'anyo. Yo molo kocha ne nitie ng'anyo. Kajiado koni bende ne nitie ng'anyo. Gini chakore mana matin. Nikech kech to kajite. Kech kia ni samani idhi e debe ni yiero ng'a. Mogo sani ucha. Kech kia chama. Mogo iluongo ga ni moko jopuonj mar dukane. Nyachengani. Sani koro chomo siling 300. Sukari to koro awe, sukari chalna ni ji mang'eny no osetimo ang'o, nosewetiyo. Mo mana mar salad ni michiedo goda chida ni kimanye lita 3 sani ocha 1000 gi wiye. Koro nyisi ni kuma japiny nitie to gi singo mane ng'ani oketo mang'eny kata bed mnanu pinzani onge kweth mobal to gini ne pod dhi nyore. Magima Azimio sani onego tim en onego gi kas kamba. Sani onego koro gimiya japiny duol. Giwe bedo ni rally magitimogi josiasa kende maduond gitimo ang'o winjore. Gimi japiny duol. Nikech ka gimiyo japiny duol to kata joka manyo hero bwana ni malich manade to bro neno na adiera abenda timo ang'o ahinyore. Nikech gima ka josiasa omaki ahinya to gibro wacho ni ng'ani eto jakethoga. En mora manitie tok berne. Koro gimediam jiwe gikawe jopiny bende gitimo ang'owa giketie mondo duond japiny owinjore mondo gin giwach ni jopiny ema wacho okwan. Kato bed mnan gibende gibro wacho ni jopiny lakini gimiye ng'ama kisungu luongo ni ordinary Kenyan. In gi an maonge go fees ta onge giteko mora kanyo mondo duonde owuoge. To kweth mar jatend piny bende gisiko ka giwacho ni ne wayudo ka sirikal onge gimoro jogi noke en dweche 6. Siemnwa uru gi musetimo gi dweche 6 mondo singo manuketo otima ng'owa wane kata chiel musetimo. Nikech sani kwang'iyo kwago turubin pok waneno kata chiel. Achiel kuom gidong nyo en mar neno ni jo Kenya otimo hala kum keto matek ne jopinje maoko ma oketo mwandu kama uso nego mayot. VOJ. Okay. Idwano wadonji kanyo. Ateno gi kidi. Ten mano gi kidi kanyo. Wawene jowetena bende. Rosi. Ma en twerruok ja Kenya bando nengo mag gik moko mondo dok piny. En siasa me oketo e mood moro minyalo we mani yiero en kiny. Opogore kata gi Nigeria. Ing'eni jo Kenya ka wan wagoga kura to kwa tieko to wadhi mbele. To ng'ama nyocha keto wagae go kura no ne sani koro en migosi William Ruto. Ma wane wang'eni sani koro donjo ofis to wacho ni gima na manyo cha setimo ang'owa aseyudo. Koro dwa tiyo ne jo Kenya. Embe nochake kama to koro ne mogo siasa moingo ja siasa. Kamara modhiye nyocha chemoro kanche wane ofis ta penjo jofwambo wete wane to bu paroga gima samodhiye burano to dhi yango kato dhi timo. Nikech kamora modhiye gima wuok ga en siasa. Kata koro gocho manodhiye no okapa ni nyaparo ni en project maluoko Nairobi River. Ibro mana paro kaka noteng'ore mowacho ni Supreme Court noseyango mowacho ni ne giyombo makoro sani jok madwa uso ne gi luoro no kobiti mang'owa ok bibuoko gi. Koro manyiso ni sasa mowuok modhi tiyo ne jopiny to mana en mana nafasi ne mar timo ang'owa mar go siasa. Taparo ni kanye makata en onego ng'e nikech kata jolupne mane ntiere kata sani wan jofwambo ing'e maber ni sani kata kwadhi kata kowinjo gik ma jopiny wacho jopiny ywak. Jopiny ywak nikech kata nyocha kancho wacho maber ni sani koro giseduoko bei mar mogo moduogo nyaka 180. To naneno ka ji nyise ni oyo aparo ni dake Kenya mopogre kodwa nikech beche mogo en sani 210. Kama en pesa man piny. Joma miyo gi report chala gima kodhi supermarket somo ne gi mag offer ka. Aparo ni somo ne gi mar offer. Mar ariyo king'iyo ndalo mane migosi William Ruto ne campaign no nyiso wania
wach mar mafuta ni jo Kenya jok mane nitie ndalogo mane nie handshake ma en Raila Odinga gi Uhuru Kenyatta ema norido ne ji mano penjo ni mafuta kadonjo to go touch port mar Mombasa to kadho to dhi Uganda, dhi Tanzania, dhi Rwanda to kuro mafuta beche yot koro sani magintiere mafuta koro idho moingo ndalo manotimo ang'owa owuocha koro ido kama gik makata jo piny bedogo penje alafu kano donjo to nowacho mabe ni gimoro achiel ok obi chulo gik manotimo ang'owa manotimne ting'eni kata wach mar kaka ne wach mar migosi Raila Odinga ogol bedo envoy mar Nepad ni wacho mabe ni lwete nyaka bede ni nitiere kanyo jolony wacho ni nyaka bede ni lwete nitiere kanyo nikech jo Kenya mana kaka pinje moko osebet ka chulo pesa gi mar bete kuonde go tekugo gintiere Nepad mar AU kata mar East African Community nitiere pesa ma pinje keto koro iwacho ni mae manotiyo gi tekone mar pesa mar jopinyno mabedo gi wacho ni edong jo Kenya chulo ushuru to koro mane manotiyo gi tekone mondo mi owachi ni mondo timang'owa tijni ogole migosi Raila Odinga kata kade bed mana jo Raila Odinga be no ogolo duoko mane wacho mabe ni nokwayo ni mondo obed tenge mondo koro timre gi gik moko lakini kata kiseng'iyo mbui kata kaka kiseng'iyo kata oboke kata jofwambo kosebet ka ndiko kata ma report osebet ka wacho mabe ni nitiere sama gisebet ka gitemo gigi kata mar Uhuru Kenyatta nyochi neno kata Nation East Africa ncho wacho mabe ni nitiere kaka gisebet ka gitemo mondo kata eno gole peacekeeping mar DRC mondo mi jo Kenya odok kacha mok ni gidok ni ene motimo ang'owa ene mochung'e wachno koro magi making'iyo tido gi penjri ni to ne gidonjo ni mondo gichul gik manotimnegi ka koso ne gidonjo ni mondo gitajo Kenya nikech sani gidonjo ka weche nitiere mang'eny temo mineno kata kasini wacho ni sani kineno buche mag Azimio matimoregi to ji biro mang'eny nikech yudo ka shida ma ji nitiere godo gin machalre ng'ato ka ng'ato dhi kacha kaweni mache kama koro ginyalo yude konyruok e ngima matek e gik matimre drought e chotieko ji ngima tek koth otamre chwe tije onge naneno kiwacho ni sani ema jo Kenya ni gi jok monge tije mang'eny mabe koro giwacho ni korok gimany koro gibeda ka Nyasaye okonyo gi giyudo Rambis go bro kelo tije Roslyn koro ing'eni gima nyocha wacho ni ya Samu wuoyo gi jo Kenya penja bende thuolo iwacho ni nitiere alternative voice sama jo piny yudo ka sirikal manitiere ok timnegi gik magidwaro gibro manyo kama ginyalo wuoye kata kade bed ni sirikal machielo chok timnegi gik magidwaro lakini giwuoye inyalo winjo pach jo piny mana kaka nyochi neno evangelist mane gigolo mane giwacho ni ultimatum ni gik makama wamiu ndalo 14 mapani kawuono ndalo 9 koro koro ing'eni mano be miyo jo Kenya geno ni adieri wan gi sirikal to be wan gi opposition mang'iyo ni wan tiere gang'owa gi shida moko manitie koro sani kar mondo sirikal ni oyiech budget mancho migi ma status magisechamo bilion 8 gi wiye ma pod gidwaro bilion 5 nyaka ging'ien to bilion 5 magidwaro ni kadi konyo go jo Kenya bilion 5 ni nyalo timo ang'owa ka gidwa ndiko chief administrative secretary ma gidwa ndiko gidhi chulo kanyo bilion 2 bilion 2 ni dakteche mani oko moko ndika inyalo ndiko dakteche adi koro ing'iyo gi pesa mantiere no to ing'iyo to sani ang'o ma en agent monyalo kete pesa wa kar mondo wami ji tich nikech ndalo mane migosi William Ruto campaign owacho ni wan ok wamany loch ni wami ji tije to sani ang'o magitimo pile kichio oboke office of the first cabinet secretary sani tinde kichio tich abich to boke ma sirikal gazette notice iyudo koriemb ji e board te ondik ji manyien kata jok mancho yier mana nyocha ondiki koro mano nyiso ni sirikande gi ni en mar barwa bar ng'ato ka ng'ato gi shares kaka nche rigade sirikal kambi ni makambi jok mane gi shares kende matimo ang'owa ema chieme anago borito chieng'o no mibro ng'iswa ni subsidies manogol ka ose res pesa maromo kama out of the subsidies ka pok ingeni hustler fund ne imiwa updates ni ji oseholo makama ji oseduoko makama
magi pesa ma osekan tingeni hasla fund ok marwa en mar private ok en mar sirikal. Okay. To subsidies ni wagombo ng'eyo ni nyaka ne gikawo loch en pesa di magisereso to tikode kan VOJ bende ding'e ni ndalo moko sirikal ka ji nokono gowi salary margi misachegi mondo kete ne ndalo kech yes. de ndalo covid yes. ni winje na winje pesa go nodhi kure noketgi adi ija Kristo VOJ gima nyaki gene nduogo Kristo kende we keto geno ni irzano wadu ija Kristo weche teka kawuono mana ni jowa ithumo sirikal dakumi sirikal thuolo dweche auchiel be oromo mar keto sirikal ratil nyaka karang'o ma ralis gi duoko Kibaki nomiyo wa free primary education kodonjo mako nong'iyo ni pesa kwongo yud mokwongo. Victor kineno oyieyo wuok gi ng'wech modonje mach nyisi ni gima lawe liet molo mach koro kineno makosa maduong' ma William otimo en dhi ketho ne jakom tich kadipo ni lwetene ni e gini adier oyo jakom owacho ni nooro kwayo owacho ni kadine ni kadine bendi nitie gimomiyo wadhi sikul ne ok wadok saburo nono gimoko wachno e wach gimoko wachni no e wach nitie gimomiyo wadhi sikul to bende ok sikul akula gimomiyo wadhi e sikul mar fwambo kinde duto wachiko itwe gimoko wachno koro king'iyo gini to aparo ni advisors kata jok mane advice William e wachni number 1 gimibiro ng'eyo godo ni William ne lwete ni e gini en gima ni neno kowuok sama ne jakom gini ni Kitale to gichako ni bende gidwaro mondo pinje mag wagunda bende oket ne jakom vikwazo mondo kik obed no nyalo wuotho kodhi e pinjego koro mano nyisi ni ne gisetieko gi e UKE koro gidwa gini gidwa tero kang machielo mar pinje odieche ka mondo mi ogeng'ne winjo ka jakom wacho ni en ok ochuno nyaka odhi e pinjego bendo nyisogi ni Kenya kata jo Kenya ema biro loso problems magin godo kendgi an gi pacha kanene dine be na chiwo na miyo William kata sume paro gi jok ma en godo to dinyocha no timo gimo uru otimo cha nekech okaw mach ko ang'o godo ode wuon kidake ot man gi yugi ot ma ogine molos gi lum kaka ute malum machoncha tido ka ene mochako dhi okaw maji ni owang'o godo ode nekech ang'o uru ne ok ofuo seche mano okaw jakom mane otimo influence mare ma jakom nonwang'o tijini tiende ni koro kokaw jakom koro lorore godo e ot koro ginenore wang' gi wang' bim gi guok nyocha ne ber nekech oketo jakom mana kaka iwacho no pukolingi e pigi kech ing'eyo number 1 mokwongo ncha ne pach jakom no pogore diriyo kech en gi tije motime e Afrika mangima to gimotimo pacho ka koro mae owe maka koro duogo tiyo tij William pacho ka koro dong ne no wuon koro kane ng'acha chandi kam okane ochandi to bede gik motimo samatine Nigeria samatine en Ghana samatine en Congo koro maka te odhi oweyo eka koro duogo mondo mi uti tiji iparo ni tiji ni odhi tiye machalo nade koro keto nguvu ne te kanyo dine William bedo gi jok ma advice ma bende samoro wigi berie moloyo kaka berno dine gimede kata mana tich moro en na gicha gimede nyaka mar UN ma gimi jakom kata office kata New York kucho makoro odwa luorore Afrika ka to New York kucho bedo are kucho bentiere tiende ne kiyudo ng'ama chandi timede gik mang'eny manyalo miyo bed modich mondo mikiko chandi ahinya to kidhi mae gik ma notimo kata dhi iduodori midhi ma gik matimo koro duogo dala koro magi gik matimore kinde duto wasewacho ka ning'eyo ni siasa mancha jakom ne goyo kancha nwachomo yiro mokalo ne ok siasa jakom en ga ng'at madhi ga ir jopiny makata gik mani okete no luongo uru no wadwa uru no luongo uru ni mndugu yangu uru ma gik mane ok ong'ie en yande no luonge mana ni yunjo ka no wacho ni ng'ama riembo bas no timango omer to kondakta mar bas no bende jakuo to machielo bende kochiwo kinyi to ywa mana gigo gokinyi kochiwo kinyi to ywa mana gigo en siasa mare luongo ni siasa ma combative kinde duto king'iyo siasa mar jakom to kani kawe
ni gole pige ni kete siasa makoro mar mosruok ni titieke chuth okoja diplomasia siasa okoja diplomasia en ochome kaka en to mae makore siasa makoro chomo godo bwana ni tir koro okwang'eyo nto bwana ni bedhi bodhi mako gini nikech king'iyo sama ne jakom tiere kamukunji kacha ta jivanji to kasa ma William ni ginene ni korogosho to we know will kata gigi mana timore korogosho chalni no bete gari mondi okuongo neno gicha morumo e ka koro kochung to gik mano wacho oyud gimo duoko gik mano wacho no duoko mana kucho awacho ga pile ni ka okobadhi to kitime ang'o okilose to kineno kolose tieni gino chande mone nindo koro mae gima koro ka dwa moko pacho ka aparo ni style mar siasa makoro keti jakom moyieni ne okonego yie emo mine no uru no manyo rieko moneno modhi omoso jakom to bang' jumbe ariyo uru dendo duogo magi dik mono wacha nino ko uru dendo duogo ma kigolo picha ne to jidhen to ker mancha eko gine tagore pacho kani kawuono yienyo nekech tayo piny ok yot Victor tayo piny ok yot to mogik e wachni gima kori neno jakomo chiwo ultimatum ni weche miwinjo wawuoye mag pek mar gimani ok gina weche okaloka magi weche matek kendo gin weche mapek ni neno ka Eriko Mondi gi Lange no osechako wuok kineno kuonde mamoko gima luoro en ni samoro gini kako chako onyalo chako mayom makata kineno jakom kelo jogi lakini rumbe nyalo biro bedo matek nekech samoluong ji no dhi ndara to thoth ji ok bi dhi ndara nekech okwalo mbulu thoth ji biro dhi ndara mondo mi ng'ato dhi oturi e duko ting'e mogo odogo dot kineno kama lori ogore piny tino kaka dhano ting'o mogo yako mwandu ok gideo kata ng'amo inyore ndara tiende ni kech manitiere Victor emomiyudo ka ji biro wuokie ndara ma ji dhi mane kama wacho ni chake nyalo bedo mayot lakini kontrole nyalo biro bedo matek gino nyalo kata wuok e lwete jakom erokamano chal ka gima sendo nyoyo ni mar achiel kuom gik mane onego bed ni koro ang'ima matut en wach mar ngima mani malo mokalo nikech koro isemumori kode kapok ichopo ngima Roslyn chwade monde ka chwade nyalo wila chwade gima dwa temo wacho ni kama owacho wachne padno ing'eni ka owacho ni lwet migosi William Ruto nitiere nyochi neno ka barua nobiro barua no noket nade nokete mbui ng'ama nokete gi PS mar Foreign Affairs yes mano ng'ama duong' ma in diplomatic language okinya kawo barua machal kamano tikete mbui nikech ing'ina no mako dhoga king'iyo tarik mano ndike barua mar Faki tarik 19 barua ma jakom oduoko godo kowacho ni nokwayo mondo gwe tao tarik 23 dinne bed ni rieko moro nitiere jakom dino ong'is jo Kenya tarik 18 na oro kwayo na e log tich mar AU ne giwe thuolo mondo aket mayino e tije mamoko tarik mar barua ni bende kelo penjo mathoth malo duoko kaka isewacho to PS mar Ministry mar Foreign Affairs bimbo chako moye kendo ing'eni inya yudo ni be jakombe koro ne nyaka ler ne jopiny nikech samoro en nong'iyo gi nikech kata mano yude no kokwa jo Kenya ni koro adhi manyo tich mar AU no landa no yudo tich koro miyo kata koro en no lande mane pa Buhungu Kakamega nyasi moro ma public koro miyo kata sama ne koro tijni biro karumo en wach magin giwegi mane giwuo gi sirikal mar Kenya gi mar AU to koro ka sirikal mar Kenya ma principal secretary mano kawe modhi okete mbui embe koro nyako no duoke mbui kanyo nikech do duoke kanyo nikech mane makoro ne wuotho kiwacho nang'owa ni oriembe to kata barua no kisomo maber ing'eni onge kama owacho no oriembe owacho maber ni tich mane wamiyi koro orumo itieko gimanche timo koro wagoero kamano to wang'iyo mbele kanitiere machielo to bro timo ng'owa wabro luongi lakini kaka nokete jok moko naneno kacho maber ni mane nitiere kaka ne gidwa ni mondo gikuod wi jakom mondo gikete kacha mondo ne ni en ng'ama timo ng'o oriembe tich nikech gik motimo Kenya ka to kata jalup because William Ruto ni winjo kowacho Gachagua ni tijno no tame nikech gik mosebet kotimo rallies motimogi koro ing'eni ka gisewuoyo kamano ing'eni ka jalup president wuoyo manyiso ni mane kama pachi gintiere mane gimanyocha gitimo to kata jogi matiyogo adieri ka in piny kaka mae momiyo osebet ko penjo pile ni sirikand William Ruto ni diplomacy mare
ang'o ma gipango nikech king'iyo kaka gitimo en ka chal kaka oyieyo makayo to kudho giyudo kama to giketho giyudo to giketho nikech ma ok chieng' mokwongo mosebedo gi shida ne nyalo paro chieng' manochamo muma be kane president mar Saharawi be nobiro modogo penjene to kendo nobedo nade nochopo nade to Morocco e piny ma wang'eyo koro apani gimbe kata ka gitare mbele to nyaka ging'i ni piny duong' moloyo siasa moago e piny ka erokamano nikech ing'eni kata mana PS apano ng'eyo email address kaka kadang barua no nonego beni choko ne jakomo komo e mbui kamacha kata en owuon dino ochiwo to rit mondo penje to wacha na dieri barua no ne wayudo to ok ni en motimo ang'owa okete kachacha lakini we benda chae jomoko ka ing'eni jakom Raila Odinga bedo ni en ogai mar Azimio to gi ogai mar ODM en gi jogo mamiye paro sumo paro ofise moro komoro oluore gi weche mag tudruok ginende class ginende class kabisa ang'eni Lwenj tang gigoya bang'a ma tawacho negi ginende class gimomiyo ginende class en kama ka jakom noro mugi Musa Faki ma jakomo express oro kwayo ni anto sakamantie ni daher mar weyo ofis mumiyane nikech dala kucha weche ng'eny adwa dhi rakra godo gima jogo ne timo kaponi gin joma serious gi tijgi manigi interest mar jakom at heart to bang' burano ni tip to gioro barua ne jofwambo to gikoni kawuono Raila Odinga ma en jambetre mar riwruok mag pinje Afrika ogolo kwayo ni kaluore gi pek mar gik moko mani dala okwayo mondo tim ang'owa we thuolo kwayo ni koro we e lwet jo EU mondo ng'adi wach mane king'ama riek mani office mar communications machiwo paro ni jatendi nyaki ywa aerial malo nyaki ne mbele ok ni Facebook emisike gi Twitter iwa wi malo magigo nikech en siasa nikech gimomiyo koro sing'oe ne golo gini nikech en siasa nonano na dok gigole oyiro ka joko nindo abed ni jakom no chiwo owewa gini ni nuloyo kamano mo retire mubet mos barua ni dok gigolo tingeno biro manaju ndalo manokende banka romo mar jotend pinje Afrika obede pinya Addis Ababa jumano Ethiopia jumano emo wacho ni jogo ma in charge of communications mag jakom nyaka sani yuwa wigi ka nitie gimoro amora magitudore gi sirikal ni to nitiere kwayo ni koro we kata bed mna ni koro nikech jakom na former prime minister to nitiere gik sirikal moko ma podo enjoy nyaka sani ka nitie gigo magidwa werego to giwacho chon kata bed mna ni security jakom koro koni nikech ngimani mapek to taxpayers ema chulo gigi office mayando miya mar former PM cha jok manundiko mang'eny gi scale gi down mondo pesa ni odonje kamoro to kako tieko wacho ni to golru wach no oko nono to jogo bro kono atima ang'owa nyowa mae erokamano nikech ogo piny so nyaka gi ywa wigi nyaka gi bed ni ging'iyo ni to en ang'o gang'o ma nyaka wakuong ne jogi makaponi ugine magi wacho to bro neno marach ne jatendwa erokamano achayo gi wach magiba kabisa daka achiel kende je ibonyo ndala 14 korumo mar jakom ultimatum manyo chioni ang'eyo ni wanyalo wacho ni warit ka ekone bono ne korumo mokwongo vio jadira makende en ni duoko bech ngima piny ndala 14 to tek tek kakidi ok betimore weche mag usuru bunge nigi migawo to mondo duoko usuru piny nitie gibilongo ni finance bill yes. ema nyaka ikele bunge chik wacho ni finance bill no nyalo mna biro tarik 1 mar dwe mar 4 e ka bunge chako ng'iye so mano ok beyo lakini gima ber en ni inyalo keto pressure magi kak subsidies manogol kande timang'owa duoki nikech adira makende e pinje mang'eny sama piny odhi matek kama to subsidies go igol kiketo mondo timang'owa mondo duokie ngima piny erokamano koso dibed ni Roslyn gina weche mag chopo IMF ang'eyo ni tire gik moko mane gikelo structural adjustment programs moko mane gisebedo ka miyo pinje ni mondo tim kore ka migi pesa
ingeni mano to nitiere kata ka giketo no conditions ke samidi kwecho ingeni kidhi kwecho tiwacho gani ine makoro sechego in vulnerable ngamede kwayo cha ngamani ofuku ne opong cha ema nyisi gimitimo lakini nitiere kaka kimbi temo mine na dieri ni gimiketo ni hinyo jogi magi jok moketie telo ang ni kuongi ng'i gima jok mami pesa cha mi kosi kuongi neno kaka inyalo konyo jogi ni ngech gimoro kaka subsidy onge piny mosetama onge subsidy ili wacho gani subsidy ni ok en sustainable lakini ka kore ni gima inyo jogi sama idwa gole no diange wachi ni nikech kore ini ng'iyo long term koro joga taga kae nyaka chieng' moro kori chop kama intiere cha nyaka imbe kori reach compromise wache na dieri gini to natemo timo lakini kama koro ochope ni ogotong okonya joga erokamano dala 14 korumo wane ndalo maro chiko kawuono ndalo 14 ni ko warite ka wane to bungu pod dhi medo mana liel nikech gima miyo bungu medo liel en ni ok gichiko itgi e gima onego bene gitimo ko ndalo 14 pok orumo bwana maga shagwacha ineno ka pod kiero mana wach kako kiero wach to kako kiero wach ni omedo mafuta mawango gini samo wacho ni Kenya en company to jineno ka kare company orane yo marach ka Kenya iwinjo ko wacho ni Kenya en kambi ma ji nie gi shares kora paro ni onego bed ni gima timo research gima ne nyalo konyogi en ni gi keto mahino margi eng'iyo weche mag kaka ngima nyalo dok piny gini Victor kata jakome mancha ne bed ker mancha ne nwang koma jatend Kenya ka incha ne onge ono mano dhi timo mapek man gima ne nyalo doko piny kopogore gi weche mag neno ni subsidies ga ne ponitie erokamano wach matek ni nyakora Mugajwang ini paro nade wuo kodwa e Facebook Twitter wan nyaka TikTok nyakora Mugajwang je TikTok kamimiele umiel gima duong ni samoro weche gi nyalo bae nikech samoro ne safar samoro internet bende noka ma intie to kata kamano kata bangi sebedo kuri ywe mos inyalo dhi TikTok kocha ine kaka wanene ka YouTube marwa nyakora Mugajwang ma en Ramogi TV kod Ramogi FM weche manyien adimba biro ni saa 3 mar okinyi makawuono Ramogi FM kata kamano to ok dhi nyime or ote mari achiel kachiel okinyi makawuono ma en kaka wanene kete mana ka A piece of the action. The deal is $20 million. The deal is non-negotiable. Don't miss the thrills, the adrenaline, and emotions. He's out there fighting for me. Viusasa brings you the best movies in your comfort zone. Feels good to be back. Kenyans are winning big on ShopBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. ShopBakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. ShopBakey.com. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tuwe bundia. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa Ngeso ka Ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Odiochieng' mar 8
Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Ramogi juanga, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Parni chenro mar pok opogore nyaka Ramogi juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Mana kamano nyakoro mgojwang wadonjo kendo etelo machielo mar chenro mari makaka wanene okinyi makawone Ramogi TV kod Ramogi FM. Poro medo kombaka watemo ng'iyo kendo goyi kaka chenro mag tao sirikal ni alwet jatend piny Kenya Dr. William Ruto chalo kanyakla kod Lwenj kinde kod jatend Azimio la Umoja Migosi Raila Amolo Odinga mabende oramo ni obro bedhi nyime kod bago buche mopogore opogore mag timo lalruok gi jopiny mar temo sundo sirikal mowacho ni okoyiego kendo okoyango tiere mare dhi bedo nade tok ndalo 14 onwa ote mari kanyakwa Ramogi juang achiel kachiel kokalo Ramogi TV mopogore kod mano nyakwa Ramogi jatend kata jaod bura mag game Migosi Elisha Odhiambo tinende dwaro ni nonro matut tim e ODM gimomiyo loch mar piny Kenya nopasore e lwet jatend Azimio la Umoja Raila Odinga e yiero ma higa mokalo chien. Ne okomulo nying ng'ata makmando wacho ni kinde koro chopo mondo ODM ononde matut ahinya kowacho ni ODM chal ka gima notimo both mamoro e banyo omiyo kwan ji makilwengo kata manok nowuok oko mar go kura e yiero mar kom matend piny Kenya mahiga mokalo chien. Nyarwila chal ka gima koro en kinde mag fweny. Revelation time has come. Magin gik moko mane tek winjo e dho jaod bura moyier kod party mar ODM. Koso no wacho weche gi duto nikech en bende no chandre kumanyo certificate. Wano to no wacho mabe ni no chandore ma kadine bed ni okeno wuon die doho ma doho konye. Di koro no kobedo mjumbe magem. Mara ariyo bosebet ko ywak mabe ni jo ODM nomiyo wajumbe mane chung masiaya milion 2 mar campaign. En gi MP ma leko usonga. Sama tandi emano komigi apani gine mane ginde bad apples tapani kuonde go be mano time kata bondo ka parga no yudo magi apani kuonde mano time yiero mar yiero nominations Siaya kora apani magi gik mosebet kawacho but apani ODM en chama mosebet igni mang'eny ta apani ma ok mokuongo mowinjo weche mar kaka elections notim kata mar bang yiero mar 2017 iparo ni wach makama no wuok mano ket team mane mar Mumacha task force mar Mumacha ma task force mar Muma no biro Catherine Muma no biro gi report mano wacho gik mang'eny mane mano biro nyaka gi Central Management Committee mane koro gichako tayo weche mag chama kora kiani gine gi nonro gi broga bedo to implementation bedo shida koso nonro gi gin mana kata chama koro gin documents miwacho ni cosmetic ikete kabat tichako iloro kanyo kendo machielo bro biro nikech kama Elisha tero wano ten mana kendo bet gi task force machielo kendo mondo wadog wang'ini kendo yiero ma 2022 ang'o manotimre nikech adieri kadine gi luwo gik mane task force mar Catherine Muma no wacho ka
okapani sani koro jo ODM onego beni wuoyo kata kaka ne kura aparo ni dine gi yombo nikech achiel kuomgi ne nominations achiel kuomgi ne miyo tickets ne jo chama but ineno ka gino nodogo timre mana kendo jincho timang'o oyudo mana direct ticket. In fact ing'iyo UDA mar William Ruto tingi gi ODM UDA notero ji kata vigogo madongo no dhi e nomination moloko to ODM to ji no mi direct ticket kinyiso gi ni gidhi konyo jakom go Lwenj Nairobi. Roslyn, katiba mar party oyangonwa yore adek minyalo tigo e manyo representative magidwaro in any electoral place. Yes. ODM nobedo gi buchgi aparo ni Bomas mane delegates nobedo mo ratify achiel kuom tiyo kata gi opinion poll. Party nobodhi kar kanyo. Ndiyo chik to nyalo bedo nikech chik iloso gi dhano. To be ilose gi dhano sama in iwuon kami bete cha ting'iyo ni to chik maketo ni bro konya nade. Nikech gik mane gilokogo emodhi ohinyo chama kabisa. Inyalo yudo ka jofwambo mano ndiko gino kata kapok gidhi e Bomas. Moko norodh kata ODM ka dong nogo gi ODM. Dong nogo gi magiringo. Nogo gi nango nikech adieri ntiere adieri mane giwacho mane jok moko koro kadine gibet ni nok giwacho adier ok dinogogi to ne gigolo wachno emomiyo ne ntie jok mano komor gi ang'owa gik mane giwachogo ta adieri koro sani waneno na adieri gino dogo timang'owa ohinyo chama nikech kata dine bede kata ni en opinion poll no ntie jok mayuak no opinion poll no kotim kaka nonego beni tim jok moko be ntie mawacho ni adieri jok moko to nomi direct ticket lakini nok gideserve direct ticket nitie jok manotere yiero magin kama gintiere giwacho mabe ni dino koteri gi yiero mar nomination koro ka nitiere jok maneno ni no gibedo treated kaka nonego beni gibedo treated e chama ting'eni gima inyoga ODM ni king'iyo kata leadership mar ODM jok mamanyo kombe ema nitiere leadership positions go koro ing'eni sama ng'ato nitiere kacha cha to kwongo ng'iyo ni to an kama bet kane maloso chikni chikni dhi konya nade koso chikni dhi inya to dine bedi nikech Political Parties Act nowacho mabe ni leadership mar chama onego beni ok gin jok matimo ang'owa machung mana party leader gi deputy party leader to kae wan gi jok machung te kombe te koro saadi modhi shughulika gi konyo chama to saadi ma ego bro dhi kong'iyo ni to kanye manyalo dire lweta mondo mi atim ang'owa adonj kachacha mar ariyo nitie mibadhi mang'eny ma adieri to wacha ng'eni bro gowa gima lakini nitiere mibadhi e ODM wasejingo pienwa nikech kata nitie jok makiromo go mang'eny to ywak ma woman rep Migori kendo NTV emano kawe live kama mani ywak wacho ni auso gimara makao nyaka school fees mar nyithindo to ticket otima ng'owa umaya sani koro no tima ng'owa no yiere kata Kisumu nyocho onuone gimowacho niya an mano maya ticket ema koro an ka gi chama mano ng'iyo loyalty koro magi gik maparo ni no chama nikech dine gilumano koro gima Elisha wacho mana gima maybe joko ma jo chama moko ok nyal wacho ting'eni pile wacho gani nyaka yudi jachira achiel ma ema bro chako conversation to jowete ge bro wacho nang'owa adieri kanyo to nitiere adieri walo wach me abro manyo mheshimiwa Elisha Odhiambo apinye to gin nofwenyo karang'o okay dondori ni lera dondruok na ni odo bedo mang'eny wachagi Fred kore kadhi JB ng'eyo ni wach ni en wach ma kore lach to en wach ma waseloso ka e kinde matut to kakimedo wach adiera wachni e kakimedo soko wenge jomoko to kakimedo soko wenge jomoko e kakimedo neno marach gima Roslina wacho en wach mapek gima notimo ODM adier okode kata Elisha wache sani ber wach adiera bende onge sama adiera nyalo deke ODM nochuo tiendgi gi tonggi giwegi tong mane gin gode lwetgi mano onego beni gidhi chuo godo wasigu gichuo koro wasigu to modong gichak giduogo gichuore go kendgi koro remo chwere tiendgi to remo chwere koro wasigu
Koro mai gima notimore. Gima ne gini chakore godo, king'iyo election mora mora mosetimore, ODM loso ga committee ma timo evaluation ne kaka machiw report ntango manotimore marach. Iparo ndalo mane CS owalo kantiere mano 2013 kani kocha owach ni gigo notayo ma okare. Noket committee, noket commission monono gigi mane otelne gi seche kanen gi ngama notelo ne committee no kapok momo biro wiye wil gi Judy Pareno. Bang'e ka notieko nonwang'o nomination ka okakoso. Muma no biro notimo gini en bende ka notieko oyudo nomination. Kendo nyinge ni kendo nyinge ni namba 1. Koro iyudo ka itimo gigi pile to kaka gitimore jomokede manyaka be rewarded. Kizungu wacho ni the more things change the more they remain the same. Kaka gik moko medo lokore e kaka gidong machal. To ntiere gik mancha kata ka gini ne pod ok otimore to ne ntiere signs ni dhano ne ok di chot ka rombgi. Mae nochako nenore gi kaka ji ne register weche mag ombulu. Minyalo paro nochuno Ramogi Radio Royal Media Services mowuok modhiogo jowa odhiogo lo ma koro idado mana ji mana otimo campaign opunjo ji ber mar ombulu gi ber mar ombulu ji notamore dhi ka ombulu. Bang' ka ji ose ka ombulu to nyocha ne ntiere wach manodhi ohinyo gini ahinya ma namba 1 kata weche ne ng'eny to ne en wach mar direct nomination. Wach ma direct nomination Victor Gimanyaki ng'e ka ne ng'iyo ywak mane ji ni godo ibiro yudo ka adier mantiere kata MCS mantiere sani moko dine ter mondo mi odhi oyware samoro thoth gi dekoro ok gin MCS sani nikech nitie ji mang'eny manodok ka ywak ka pi wang'i dok ma ng'ato ng'iyo nosetimo campaign higni 3 bang' higni 3 ni kokinyise kodong juma achiel ni koro onge nomination to kuonde ma bende nomination ne nitie opinion poll go wawe wach gimondo kuonde ma nomination ne ntiere koro iyudo ka ji ne penjore iyudo ka samoro ji wacho to we jomalo ka bo winje lit mo winjo piny ka mani biro tieko gi wi koro iyudo ka gima miyo ji chot ga mang'eny Victor ka ji dhigo ombulu mido mondo sama turnout ntiere MCS gi ka computation pek ka to nomination otime yo maber to wachung kodi ntiere jok mabiro wuok madhigo ne Fred ombulu. Ntiere jok mabiro wuok madhigo ne Fred ombulu mar MCA. Ntiere jok mabiro wuok madhigo cho ne Victor mar mjumbe to gi joma dhi mar governor nekech ji larore competition nitiere. Koro jogi ok bidhi gocho turnout ok bibedo malo ne county assemblies ne MCS to giwemo kigocho ne jakom malo. Koro ombulu ng'ate mano dwaro cha osegwetho. Nekech sama ng'ato tingo ji gi pick up kotero mondo dhi ogoche mano MCA otingo joge. Ing'ene jogi dhi gocho to ka gitieko to gigo nyaka malo. Sama jogi wuok mjumbe otingo joge nikech competition tiere. To ka jok mo onego beni chot ne mjumbe ka koro ok ochot. Koro giweyo. To inyo nyaka ombulu inyo nyaka ombulu mamalo. Kora paro ni gima duong' ok en kata mana keto committee moro kendo mabiro nono wachgi. Gima Elisha wacho ni ong'eyo kama gini nitiere. Kama tabu nitiere ong'eyo. Emomiyo gini ka okorange maber to mana kaka na wacho chon ni ODM nyalo bedo ni nie otanda mar midekre to onyalo tho 2027 ka ITB ke 2032 but pod en gi thuolo mar chier korango maber moneno kaka iwinjo Elisha wacho to ok Elisha kende nekech democracy no nego beni kaka timore malo e kaka timore piny. Atieko ano kan japati okija pati go pati mana chama mabro bedo kaka ANC gigine ok mana ni gima benya kunge pati maduong' e Sub-Saharan Africa ne pati maduong' koro Victor gima benya kunge mana ji kaka loso chamo kaka cham yiko gima nyaki dakika achiel ni kama winjowa wueni ang'eyo ni kamoro jakom winjowa to joma moko bende winjowa seche moko wuoyo wacho adier malit kamae to onge joma ohero jakom malowa ka wanyalo ulo gik mancha ne watimo ne jakom yiero manokalo to ji te nyalo weyo mana ni Fred iwuoyo kaka Fred mane loya koro Fred ji nyalo wacho ni Fred governor mane senior wacho cha wewe amigo kata ka yiero pod ok ochopo koro sama wawuoyo kamae to gima timore ni bor ka nie tie ng'ato to ok inyal nindo nyaka chop bar borno to chieng' mo bar borni ikiyie mondo bar ni mabiye maber iywa kata lit tibiro nindo nyaka piny ru fungro nyaka bedie JB chunyi notho Elisha wacho ni nyaka koro tim nonro iparo nade
Tim no ndo bro konyo. Senior mo wacho gadier. Wono wacho dier. Adieri manduke niya. Ni gima puonjore e siasa mar piny Kenya ka ni duond buche mag siasa onge gi thought gi nyalo bende matimo nomination. Gin go. Adiera en pesa osemegi pesa cha. Bio je king'io sani du ute mag siasa gi gigolo gimiluongo ni financial report. Yes. Ng'ie kit pesa ma jogi nigo. Billion gi wiye. King'io books gi. ODM makoro wachone. Nigi billion gi wiye. King'io cash reserve margi. Karibu mana million 700. Cash reserve en pesa maching siling achiel kikwane kama nyaka million 700. Gin go. Anga mono gitimo nominations moriere. Adiera makende kaka nene. Elisha Udhiambo owacho gima nie chunye. To gima nie chunye ni e chuny ji mang'eny moluor wacho. Elisha ko wacho ni en party no kudware. To en gadiera gi wachono. Watimo sigana mang'eny ka Elisha oyombo nomination magame. To tere court. Oyombe court ding'eny. To certificate pod otimo ang'owa. Pod itimo nego do pata potea. To kata mna Wandai. Not Wandai, Atandi Sam. To kata mna mujumbe mamara Gideon. Iyombo mler. To jomoko polers komana ng'owa dhi e court. Tingeni jomoko tingeni yombo timio certificate to kata jini e court to in gi certificate ang'owa ilweti. To ji adek gi oyombo to certificate okomigi. Tribunal oyalo mo wacho no migi pogi yudo. Anyalo paro for the first time Doho Masiaya was very active e weche mag nominations. Kiyalo piny maru wakinde ni mnendege pile kadhi Kisumo donjo Siaya. To gike no migi ang'owa certificate. To gima miyo gi certificate. To bondo bro wacho ni jobondo noko liko komi Gideon certificate. To kata senator to kata governor mar ODM ok yudi. Temano bende manotimore game. Temano timore Lagos onga. So gik ma Elisha wachogi gin gik madiera manotimore. Kama koro nego chiwe ler en ni kumo penjo Wandai gi Junet ni pes agents notiro nodhi kure mabende olieko ni gigero godo mnaudi. Ka en gi evidence ni pesa ni jogi nogero godo udi. Opedi dibedi e maber. Kiko bedo wacha. Tadira kendo mochako wacho ni ODM onego penjere. Ano kapar ni nonro bro konyo. Gisetimo mang'eny. Gimonego ODM tim onego gipenjere. Ni to en ang'o manodhi marach mamiyo iwacho ni Raila Odinga oyomb gi kura 200,000 to VOJ iparo ndala dek to kiyiero ka ibiro kumwa betecha. Takoni ni wuode hangwe. Kwana naka ji karibu 500,000 okogo kura kaluo. Ang'ati more. Dongi nyapa. Anyalo paro maber ahinya jibi. Ang'o miyo ji 500,000 gi nokogo kura kaluo. Abe koro rili kwan makoro wuok wache kete 700 kanyo. Magi gik ma chama mar ODM kaponi en chama maber, kaponi en chama mawinjo wach. To sani dweche 6 nyaka nyogo kura. Onego gibien gisebet piny magi penjore ni tang'o gang'o manotimore. Nikech onge kuma ODM nie gi support malo kaluo. Onge. Mombasa no osedhi. Nenga kaluo gi Mombasa no osedhi. Kineno kit kura mane gimiyo jo Kenya Kwanza. Mombasa no osedhi. So chama mar ODM gik ma Elisha penjogi en gik ma ka obed chama mawinjo wach, chama moriere tir, ta gidugo to gibetena na diera. Ne wadhi nade e ombulu. To gichake mna gi nomination.
To gima jowetena gi owacho maber ni rach nomination mar ODM ni board matae ema nie gi interest molok ta jok machung' nikech king'iyo board to chairman mar election board kigolo list mag jok bedo nominated dhie parliament to nyinge namba 1 to kochako gi Muma kende ochako gi Pereno nodonje senate Muma be odonje senate to ka koro ine ma in interested gi position to ine moketi ni ta nomination anga mono jogo madwa chung biro to koni ni Raila to okami gi moro mondo los na karakacha nyiso ni invulnerable nikech in an interested party. So weche mag nomination emanyayo mimiyo ODM nyao. To kopogore gi nomination to kende jok man gi ang'owa office. Bikan gi wacha chiel kende makiyina tamedi. Dakika chiel. Adwani wago picha mantiere e kor gweng. Kao picha japuonj moro mar secondary manyocha nosego kwano nodwa dhi chung to jopiny bendo ohere. Kae to kao pesa modhi motweyo pesa mar nomination kucho 50,000 cha kata 100,000 no kata half a million kodwaro governor jogi ne en godo mobiro mong'eyo nyaka last minute ing'eni nitiere gik momine no wacho ne chuoruok gi tongi kendi onego beni gini owache thuolo machalo nade nwa dhi bedo gi direct nomination nekech king'iyo katiba mar party wacho ni party nyalo bedo gi direct nomination mano en achiel masami sign tiyie kibedo member mar party no koro mano gima nitie katiba mare mak mana ni obire thuolo mane kiweyo ma ng'ato sekao resources ge pesa yudo tek ma jogweng'o chame kogonyogi muiko nyaka jomokia tosiko mnele motimo nyaka nende puonjo nyaka moko puonjo nyaka moko otimo nende jomokia olemo nyaka kunde mapok yes owuotho koyoro togo kinyi gi gambut etie od kotwenyo gode gaore mapok otwenyo koro kodong juma chiel kende adwani bede wuoche ng'ani dini nyise chon ka dini nyise chon dowere godo omanyo rut moluwo tidhi nyise kodong juma chiel mochak ntadwa chako gi kure koro ng'ani en dhano nitiere joma nigi shock nyaka sani koro penjo maduong' mapenjore e chunya diponi wach ma Elisha wacho ni nitiere wajumbe mang'eny man kode e chunygi to diponi ene momiyo waneno ka moko ywagi bath ng'utgi bas geni kanye makora dire katieko go wach mari adwa wacho VOJ katieko weche mag ODM ni gimomiya wacho no office manitiere ODM jakom mar party kano wacho ni en koro dwa werego beding'e ni ka Walter Nyambaga obet piny gi jakom Raila Molo Odinga to penje ni to koro ma jakom party do to jakom party wacho ni en mano gimono kong'eyo mangiso ni jakom mar party gimo wacho pok kata party lido timang'owa owinjo so ng'isi ni ke jakom mar party ma in gi teko momi mar tayo party to pachi gi dwaro mari midwa timo ikwongi wache oko kapok iwacho nang'owa party leader ng'isi ni nitiere rem moro e wikid kaka party timang'owa tudo to ka party nigi rem ma kako tudore iye to okudobedie maber katieko VOJ Roslyn to gi Fred ubro yie koda ni party mar ODM ni nitie ji mang'eny masama gido wacho gimoro to gitimo ng'owa gibiro irwa wachna uru kama timna uru kama obed chama mutegno chama mayeber to jogi wacha ni oyo anta chiel ari adek rach to gimomiyo ginyalo wacho nikech ka ng'e wache to koro kata town ka okiwuothe ego party emomiyo party no nyaka ng'ire ane erokamano abro miyo thuolo chieng' machielo mondo wagoye matuta ahinya nikech aneno ka saa bende mawango to weche thoth saa manok but kwatieko tapani gima onego direct example manyiso ni onge democracy ODM inyalo paro BBI mane MP mara Rosie you are 100 kanye nikech ibro ng'isi ni bende nyalo chiko yie ni chako party mari ni chako mari munibede gi demokrasia ni chama nyakiwacha diere ka demokrasia otimang'owa obede kata wan jofwambo kama wabeteni ibro yudo ka mondo yud wache dhojo ODM ka en wach maber mar gero tibro yudo to ka en mar ketho to in mak
ng'at. Roselyn nyaka ing'e ni sama ochiw direct ticket no, nitiere ng'at ma bende omor. Ok ji te mayuak. Koro ng'ama mor be rangi. Nyakoro mkajua siasa mar piny Kenya ni en pesa. En ohala mane miloko kod jopiny. Ma ji twe pesa madongo dongo. Kata kamano Fred party no lando ni jomane kamoro no kawo pesa gi mag nomination mane ogol oko nikech weche mag opinion poll. Party no wacho ni nodwok negi pesa gi. Koro ka diponti ng'ata mano chung to opinion poll no ng'isi ni namba 2 kata namba 3 to ng'iso ni be pesi ni yudo mana gima nyalo konyowa. Moyugo yam na bodo. Erokamano to gima nyako ng'e bende e siasa ka onge ga namba 2 namba 1. Erokamano kok kamano nyako mga jwang mopogore kod mano. Public Service Commission gikone koro nyo chao golo jomokalo chien listi mag dhano 224 mane gisediero